wecho manyien mang biro kanyo godhiambo saa achiel. Kawadhi nyime, jakom ODM John Mbadi wuok tung' mosuo kod piny owacho wi medruok mag pesa michulo e skunde. Mbadi olose kar chung'o bura manyatike kaunti ma Migori kama noluwo ni jopuonjre mbalariany sandore mokalo kalure kod pesa mong'ang'o maduong' ma bende koro hinyo jonyuol kod jopuonjre kinde mangima tekie. Mbadi wacho ni somo e mbalariany nyalo mana koro dong' ne jok monyalo, poni sirkal okodeo ywak jopiny. I'm told father is around. All those who support us in one way or another. Thank you very much. Ayeko. Now look, on university education. University education has been affordable in this country. More affordable than even high school education. Today, because of Kenya Kwanza government and mismanagement and lack of interest, the welfare of wananchi, university education has become unaffordable, and only people who can afford will now acquire education. So now, if for you to be a daktari, you have to be rich.